Monj kanyakla kod tulo mabende timore e gwenge ko mag Ol Kalou gin mago mabende omako wanga jotelo mopogore opogore kanyakla kod riwruoge maka kod kacha mabende seyo tulo mabende osebedo gi odiochieng' makawuono e kuonde luto ombulu mopogore opogore e gwenge ko mag Ol Kalou kuma bende mana kaka neno e ripode mabende watimo ka nitiere moko kuoma jogo eko mabende ne timo monj ma kamano irone jopiny kabende gisani chenro mag kwano ombulu dhi nyime Ol Kalou mano pichni go eko mabende koro wuok achiel kachiel mano kanyero ko Ol Kalou tiere moko kuom kuonde go eko mabende gisani osetieki kata kamano ero chenro no ero medo mana dhi nyime mana kaka nowacho ni motelo ni nitiere weche go eko mag tulo maka kod kacha mabende nobedo to wantiere koda jafom marwa Chris Owino mabende ogotach Ol Kalou kono ero odhi mana omiwa picha machiel kachiel e kaka weche obedo odiochieng' makawuono nyaka gisani makoro chenro no ero mar kwaro ombulu dhi mbele. Chris oyimore erokamano ahinya mar tudri kodwa odhiambo masani waneno kanyero gigo mabende otimore kata kamano inyalo kuongo ileronwa matut ni to gin ang'o gine mabende otimore weche go eko mag monj mentiere jomosemaki to gisani ang'o makoro dhi nyime. Erokamano Jael e kinde ni wan e kar luto ombulu ma Comprehensive School e ward ma Kaimbaga achiel kuom wards abich e kar chung' od burani ma Ol Kalou kama gima dhi nyime sani en kweno mag ombulu madhi nyime sani kaka wantiere ni en stream number 3 kar luto ombulu ma Comprehensive School ma Ol Kalou ni kod kuonde luto ombulu abiriyo kada streams abiriyo sani wan stream number 3 kama duoko mag ombulu osewuok stream number 3 mar Ol Kalou Comprehensive School Sami Kamau Ngodho mar duond bura mar DCP ni kod ombulu 301 ka Samuel Mushina mar UDA ni kod ombulu 30 anwoyo stream number 3 e kar luto ombulu ma Ol Kalou Comprehensive School Sami Kamau Ngodho mar DCP oyudo ombulu 301 ka Samuel Mushina mar UDA owuok kod ombulu 30 stream number 4 Sami Kamau Ngodho mar DCP owuok gi ombulu 293 Samuel Mushina mar UDA owuok gi ombulu 28 Timothy Kariuki mar People's Renaissance Movement owuok kod ombulu 1 Wilson Kigwa mar Jubilee owuok kod ombulu 2 adhinuoyo stream number 4 mar Ol Kalou Comprehensive School Samuel Kamau Ngodho mar DCP owuok gi ombulu 293 Samuel Mushina mar UDA oyudo ombulu 28 Timothy Kariuki mar People's Renaissance Movement ombulu 1 Wilson Kigwa mar Jubilee ombulu 2 mago e duoko mag ombulu ma waseyudo kowuok e kar luto ombulu tesen luto ombulu ma Ol Kalou Comprehensive School kama sani kweno mag ombulu dhi nyime Jael mae kar luto ombulu man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e kar chung' od burani ma Ol Kalou ka Ol Kalou Comprehensive School nitiere kod jogo ombulu mahewo 4,800 ka iluwe kod kar luto ombulu ma iluongo ni Huruma ACK Primary mabeni kod kwan mag jogo ombulu mathoth ma en achiel kuom kuonde luto ombulu ma kod ombulu ma kore chal kaliech momiyo thuolo mokalo ai neno ka nitiere ywarok kendo amene kind jopiny ka achiel kod apisas mag obila ka jopiny oramo ni onge gari moro amora ma giyiene donjo kar luto ombulu ni ma Comprehensive School kaka gachwa wuon gachwa mar fombo mar Royal Media Services bende ne gidinonwa kendo gitamo donjo e kar luto ombulu ni ka giwacho ni gichich ni kopo ni gari moro amora oyieni mar donjo e kar luto ombulu ma kamae mano nyalo kelo weche mag kuo mar ombulu ma okelo amen mapek e kind apisas mag obila mag majoni kachiel kod apisas mag obila makanga kod jopiny
kamane ochuno obila otiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopiny mane ogoyo tach karombgi oko mar kata irangach mar kar luto ombulu makamae. Bang'e Jael ne ntiere gimane otimore, jogo mapok oyangore nyaka sani mane oumo suchgi kendo otiyo kod geche ma onge kod number plate, geche kido mag Prado kod Subaru ne obiro e ng'we arititi kendo gidiro iro malungo wang' kaachiel kod goyo jofwambo, ka moko kuom jofwambo bende ne oyudo hinyruok, ka moko kuomgi bende ne jogo omayogi gikgi mag tich kaka picha kata kamera. Jofwambo mar NTV ne omay picha mare kaachiel kod jafwambo mar Star ma bende ne oma picha mare. Kata kamano pok oyangre ni jogi gin joma chal nade nikech ne gidino wengegi to gitiyo kod nyamburko ma onge kod number plate. Nyaka sani en ni apeyni duto madonjo Ol Kalou odin kod kite, kamano ne jopiny odino apeyni makamago kendo chuno obila mondo oti kod geche makiro pi ma kuom jong'anyo ma kaka yo matemo keyogi. Nyaka sani en ni e kar luto ombulu machiegni kodwa ma Huruma ACK, kama jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina ogoyo ombulu mare, iro malungo wang' idiro bang' dakika ka dakika, manyiso ni pod weche pek e alwora mar ACK Huruma polling station. Ka kinde ka kinde wawinjo ka nitiere muoch mar iro malungo wang' ma odir kod apisas mag obila, manyiso ni pod nitiere ywarok e kind jopiny kaachiel kod apisas mag obila. Kata kamano chenro mar goyo ombulu Jael ne odhi e yo ma okwe, yo ma onge kod ng'ikruok moro amora. Masinde mag IBC otiyo ma onge kod ng'ikruok. Jopiny bende owuok karombgi mar luto ombulu chakre seche mag okinyi nyaka seche mag midhiambo. Ne jopiny owuok oko karombgi. Arita mar kwe bende ne oridi, ka obila obet akicha mar neno ni onge gino marocho chenro mar goyo ombulu. Mwanyalo wacho ni onge chenro moro amora ma orocho chenro mar goyo ombulu. Goyo ombulu ne odhi nyime e yo makwe kendo yo maonge kod ng'ikruok moro amora, mak mana ne nitiere ywarok e kind jopiny kod apisas mag obila, ka jopiny ne otamre wuok oko mar kuonde luto ombulu ka giwacho ni gigoyo tach kanyo kaka yo mar rito ombulu margi mondo kik gino ma giwacho ni kwe mar ombulu otimre. Jael. Manenya Krisa, kanyo ero bende mana mapiyo piyo king'iyo kaka chenro mag kweno dhi mbele, ing'iya ni to ginyalo tieke kochopo saa adi kama. En gino ma warito nyaka IBC nowacho ni saa 6 mar otieno. Onyalo timore kapok ochopo sechego koso mana bang'e? Jael, kalure kod kwan mag kuonde luto ombulu ma e kar chung' od bura ma Ol Kalou maromo 144, nyiso ni kech thuolo mar kwano ombulu ochakre thuolo machuok mokalo, nyiso ni chenro ni nyalo dhi nyaka gimoro kar saa 5 saa 6 kanyo. Kodhi mapiyo sana to onyalo rumo kar saa 4, lakini kaka wanene onyalo chopo gimoro kar saa 5 madhi 6 kalure kod kwan mathoth mag kuonde luto ombulu. Kata kamano gima nyalo kelo geno en ni kuonde luto ombulu gi gin machiegni, ok gin maboyo, gin machiegni, manyiso ni chenro ni nyalo rumo mapiyo. Geno mar jopiny kod geno mar IBC en ni kapok ochopo saa 6 jodak kata jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ol Kalou biro bedo ni oseng'eyo ja od bura margi manyien. Koro pod wakia onyalo dhi saa 4 kata saa 5, lakini en kind saa 4 kod saa 6 kodhi malach. Jal. Erokamano ahinya Chris Owino mabende ogo tach kanyo Ol Kalou e kindeno ero mabende chenro mag kweno dhi mbele. Ageno kanyo ni pod wabotudre kodi kochopo saa 3 otieno, wawinja ni to biro bedo ni ochopo ge kanyo. Erokamano ahinya Chris Owino.